Dwaro mar japiny, ang'o ma isefwaro ni idhi pedhe mesa e kind ODM gi UDA e chakruok mar bura ma kawuono ni? Ok apar nitie gima, gima mopondo ahinya ma dhi wuok Naivasha, mak mana ni gima nyalo wuok Naivasha en koro wach mongirore. Nikech chien kacha wasebedo koda twak ma samoro igoye mana ewi igoye e pap e kuonde ma ji oromie kanisni. To koro sani ka giwuok Naivasha to koro gidhi wacho gimoro achiel mondiki mongirore. Ma koro inyalo wach ni ma to e duond ODM. Ing'eyo ni ikruok sani dhi nyime temo undo duond buche mondo mi oriwre gi jowetegi kata temo loso riwruoge mag siasa gi. To ODM en achiel kuom mago ma koro sani ng'iyo ahinya ni biro bedo gi duol ahinya e yiero mabiro. Ahinya to kaluwore gi tudruok margi ma owinjore bed ni bedo e kindgi kod duond bura mar UDA. E kinde moka, e juma mokalo, nyicha niwinjo kogai mar ODM Dr. Oburu Oginga ne loso kowacho ni ODM kod UDA biro loso manifesto achiel. Manyiso ni ODM gi UDA kokalo kuom aput margi ma gichuogo mar mondo mi olos riwruok margi, gibiro bedo kod manifesto achiel. Manyiso ni gik agenda ma gidwa ni mondo mi gitim ne jopiny, gibiro bedo kod agenda ma giloso kendo ma opie kanyachiel. Mano en achiel kuom gima ang'e ni gidhi twakie ni to ODM manifesto margi ang'o gini ma degiher mar mondo mi gibi gitim. Ang'e ni sani to ok obi wuoke ni koro mano mongirore, to gima duong' ahinya en ni to gidhi go twak ni to ere kaka mano nyalo biro chopo kare. To mano biro chopo mana kare kapo ni giseloso winjruok margi kendo giwinjore ni koro gitiyo kanyachiel. Eka koro ginyalo bedo piny mondo mi gilos agenda mopie achiel. Gimachielo, ing'e ni ODM notemo ka gima yudo mbi moro mar siasa e jumbe manok mokalo, ahinya to bang' yiero mane obagi Ol Kalou, ma koro ne okelo mutni e gwenge mag masawa mar piny Kenya. Kendo mane otemo ka gima temo yiengo UDA korka masawa mar piny Kenya. Koro ODM ma teko mare thothne nitiere imbo mar Kenya gi Nyanza, to kod gwenge mamoko ma pacho ka, ne ng'iyo ni nyawo manoneno korka UDA gwenge mag masawa obedo teko gi nikech koro twak ma ji wacho oko ni en ni samoro kidek ni jatend piny nyalo go wang'e ka ng'iyo imbo mar Kenya ahinya gi gwenge mamoko, kata ng'iyo ODM mondo mi obedie kaka jalupne, omiye jalupne mopogore gi bedo kod jalupne bende ja OD, ja UDA to ahinya to mowuok e masawa mar Kenya. Koro aparo ni nyicha ne giyudo teko moro matin ma gin bende ginyalo wuothogo ka giyaro godo agog-gi. Juma mokalo nyicha ne Fred Ogweno owacho ka kendo kowacho ni mae e saa ma koro kata mana ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga nyalo tiyo godo mondo en bende onyon piny owacho ni kata mana lemo mar jalup William Ruto no oromore godo. Tineno ka nok okawo kata mana ndalo matin to owuok ayanga kendo ka ne gintiere e kar jot mar jatend piny ka to loso ka nyicha girado kod jodongo mag gweng'. Mowacho ni kata en owinjo ka koro oromore gi lemo mar jalup jatend pinyno. Koro mano nyisi ni chir moro nowuok chien ka ma koro gin bende miyo gi miluongo ni bragging rights, matiende ni ginyalo sungore gin bende gintiere kod teko moro. Gima samoro nok obiro kowuok kuom ka Kithure Kindiki gini gi lang gi, ginyalo wuok godo koni ka gitero kocha. Itemo wacho ni e wang' ODM yiero mar Ol Kalou ne en rapim mane iketo godo Kithure Kindiki ratil ni bende onyalo deliver ne jatende maduong'. Ne orem kwano. Nyalo bedo ni nok okete piny, nondike piny ni mane kaka dhi bedo, to e tok wigi ne nitiere paro ma kamago. Emomiyo ineno ka bang' Ol Kalou no, tiwinjo teko moro ma ODM owuok go, kata kiwinjo kata Junet Mohamed gini loso, kata ma Junet Mohamed nok thor biro e od fwambo mar mondo mi olosi, iwinjo ka nyicha nobedo kode kod twak. Koro obedo nwa mayot ahinya kata wan kaka gimor, nitie kaka giwuotho ka giwinjo ka gitegno matin. Otugo juogi moro. Ni kare gini bende nyalore. Gini nyalore. Koro waparo ni gidhi bedo piny mar mondo mi gilalre e wechegi. To ng'e ni ODM bende nobedo kod fuok mano bang' ka ng'wech noringore ka maka gi kacha nikech kweth ma koro no oyiech ka wuok oko miluongo ni Linda Mwananchi ni ma bende koro sani ok wanyal wacho ni gin jo ODM nikech giselando ayanga ni koro gin koro gikawo ondama machielo. Kendo nyicha ne gitemo riwore mondo mi gindik duond buchgi manyien. To ng'eyo ni ka en achiel kuom gima gidhi wacho ni fuok manitie nikech ok dwa wache ni ok en fuok. Wuok mar Edwin Sifuna en fuok adier nikech ang'e ni nyaka to giwinjie pek moro. Ma bende giwinje. Mm -hmm. Samoro ombuchgi moko manyicha ne githoro yudo Bungoma, samoro koro nitie moko ng'ad bathgi, mane gitemo yudo Kakamega, nitie moko ma ng'ad bathgi, ma samoro ne gigeno yudo Nairobi ka koro ng'ad bathgi nikech mm -hmm. wuok mar joma samoro bende ne nitiere kod mbi moro ma bende ne gimedo ne duond bura. Mm -hmm. To mana kinyi ka ne jakom mar ODM oloso ka nyicha ubedo kod twak kode juma mokalo. Mm -hmm. En ni higa ka higa ka ji ochomo yiero, josiasa thoro loko kit kweth ma gidhi tiyo godo. Koro ok en gima wendo, mak mana ni nyaka to gimanye riekni mar kaka gidhi dhi nyime mopogore kaka ne gidhi nyime chon kapok jogi ne pok owuok. Erokamano. Lemo mar jagoro ma maduong' mar ODM en achiel kuom lemo mang'eny nyaka gigo e mbaka ni to idhi time e yo machalo nade. Idhi weye ni pod ng'ato pod omake e yor kojolo, koso ang'e ni nitie ji mosechwalo dwaro margi. Nyicha ne wayudo maling'ling' juma mokalo ni ji osechwalo dwaro margi mar ni to gin gibe gigombo bedo e lemono mar oga, mar manyicha koro ne ogoli Edwin Sifuna ma sani koro omake gi Catherine Omanya e yor kojolo. Koro mano en achiel kuom weche ma bende gidhi twakie kanyo to ang'eyo ni ODM ni ka nyicha niwinjo ka ogai mar ODM Oburu Oginga loso kinjo ka nyicha ne jatend kweth manok ja jatend kweth manok e od bura Junet Mohamed loso kendo tenge mopogore gi manyicha ne wang'iso ji e yamo ka nitie mamoko bende wasewacho kodgi tenge. Gin bende pod gitemo sero jogi moko manyicha ne owuok gi mondo oduog aduoga. Ahinya to joma samoro noringo dhi kocha cha to yudo ka samoro kocha diny ahinya. Koro kanyo ng'e ni pod gibiro go mbaka machalo mar joma chalo Babu Owino gini kapo ni gin gi thuolo mar duogo. Idhi wach ni tiyawo negi dhoot e yo machalo nade to mano ginyalo biro los leronwa. Okay. Ng'e ni Governor James Orengo ok ni osedhi malich ahinya. ODM pod oyawo ne thuolo. Pod ja ODM. Kata mana Edwin Sifuna ng'e ni pok pod ja ODM. Lemo manyicha ne osegole moro cha. Onge ng'ama oriembo Edwin Sifuna e ODM. Koro ginyalo Nogole mana ka jagoro. Ginyalo mana go mbaka ni yawa to jogi pod wamed sero gi e yo machalo nade. Okay. Samoro ok okuto ok ginyal wacho ni wasero joka. To ka koro ji odong' kuma koro samoro ji olorore matin to simbe moko pod nyako gore to Sifuna ok duog aduoga. Koro mago gik ma ginyalo goyo mbaka mondo mi gimed yudie mbi to ahinya to kwan ma koro sani ng'iyo ni nyalo biro kelo lokruok kapo ni gibedo kod otiko mar ODM kod UDA kanyakla. Erokamano. Nitie mbaka mar